Kambi mochung'ne keyo pi e boma ma Thika osechako chenro mar gedo mabiro kawo omenda maromo bilion 11 mabiro neno ka gichopo kare chenrogi ma keyo pi ne oganda modak e bomano duto kuom higni 20 mabiro. Chenrono mosir kod omenda mar Danisa Sustainable Infrastructure gie sani nitiere kidieny mar goro ka igeno ni obiro medo kwan mar pi kata rang'iny mar pi maromo lita milion 36 kotieke. Kanolose kinde yawo chenro no ayanga, Director mar Thiwasco Midusa Moses Kinya oyango ni jochenro nero biro nywando gero mar dag pi mabende biro kawo kendo konyo pi kawo pi kowuok e aora machania to kod moro e boma ma Thika. The progress of the project is moving on well. We have consultants here with us who are doing the designs for the project. And I can assure Thika residents that the whole government, together with Daninda and the Thika Water, we are ready and up and willing that the project will be implemented. We hope that the project will be implemented within this midterm plan period up to 2027, so that the residents of this area and Githunguri should be able to get sustainable water supply. And also we shall have storage tanks that will have about 55,000 meter cubed a day storage within various locations within Thika. In addition, there will be the network, the water network, to cover most of the areas, the distribution. And also we shall have on the sanitation side 3 sewage plants